Kawadhi medo ni riwruoge mag bisobe mag jokopere mapacho ka motis ni Kenya Conference of Catholic Bishops okwayo kwe kod winjruok gi piny owacho kod lakteche ma osebedo ka bago ng'anyo e pacho ka mondo mi ochung midhiero ma jotuo osebedo ka kadho e kaluwore gi ng'anyo ma kamano. Jakom riwruogno Archbishop Martin Kivuva owacho ni chung mar lakteche kod piny owacho e wi ng'anyo ma kamano osekelo midhiero mathoth ne jotuo ahinya to mago manie kuonde chiwo thieth mag piny owacho. Nowuoyo e kanisa mar Our Lady of Africa Tudor Pastoral Center County ma Mombasa kama noriwre gi joyie mag jokopere nyasi mar sap othith. Bende okwayo joriemb nyamburko mondo mi oluw chike mag apaya kaka yor duoko chien masiche mag apaya e thur ka. As we gather here, let us use this Palm Sunday. The young people become the message of hope. That people can hope the world can change because the young people are willing to change it for better. To carry Jesus sincerely in their hearts. Nasi tunaomba serikali tafadhali msiweke shingo ngumu kusema mpende msipende. Hii si njia nzuri ya kuleta maafikiano. Kwa hivyo kama kanisa, nia yetu ni ile nia ya mwananchi anayetaka hospitali zetu zirudie kama kawaida, ziwe na dawa, ziwe na wauguzi, kwa sababu hawa wakigoma, hasa public hospitals, mwananchi wa kawaida anaumia. Wengi utegemea dispensary hizo za umma. As Kenyans, we should continue loving one another. The other thing that Jesus is coming, he is coming to bring justice. We know as Kenyans sometimes we don't see the justice being done, and therefore Jesus was coming so that justice may prevail within the church and within the life of Kenyans and Christians.